Nyakora Mugia Jwanga nyisi ni banga chal mar fwambo tabo bedo ka bedo piny mar mondo mi wago mbaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono ka mbaka mwadwa goyo en kotudore kod kaka Azimio dong. Azimio dong nade ka gisani wang'eni nitiere moko kuom jotelo manitiere e riwruog siasa mar Azimio ahinya to jokanyo mag ODM ma odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto akana wach ni ochutne gi bor ba oyiergi kaka jotend migepe e pacho kae. Wantiere kanyo kod John Mbadi mane oyier kaka jatend migao mar omenda e pacho kae. Wantiere kanyo kod Hassan Joho ma oyier kaka jatend migao mochung'ne kunyo mwandu mawuok e buolo. Wantiere kod Opiyo Wandayi ma oyier kaka jatend migao mochung'ne wechego mag teko. Kaachiel kod Wycliffe Oparanya ma owala kaka jatend migao mochung'ne riwruoge mag saga e pacho kae. Magi duto timore kata obedo ni nitiere moko kuom jotelo manitiere riwruog siasa mag Azimio ginto ne giwacho ni ok gidwa donjo e sirikal makanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto. Kaluwore ni nyaka sani koro ODM wanyalo wacho ni koro osechwalo jokanyo mage mar mondo mi oti machiegni koda jatend piny Kenya William Ruto. Ma koro nyiso ni Azimio pod ochung' motegno kose koro pogruok nitiere Azimio. Mane mbaka mwadwa goyo kinyi makawuono to kaka pile Nyakwara Mugia Jwang mbaka makamae wachuolo ni achiel kachiel in bende nyake county kama intiere ka bende jofwambo magwa biro bedo katudore kodi kamoro amora ma intiere mar mondo mi ichwale pachi kotudore koda kaka iparo ni Azimio odong' gi sani. Ka namba mar ote machuok 3-6-000 bende nitiere thuolo inyalo chwalonwa ote paro penjo moramora. Facebook bende biro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Nyakwara Mugia Jwang mbaka makamae okabibedo kagoyo kenda antiere kod welo adeka mabo bedo kagoyo godo mbaka makama. Kata kamano nyaka sani nitiere mana welo ariyo kende mosechopo. Antiere kod John Nene mano jasiasa mano mar Labour Party of Kenya mosetudre kodwa e studio marwa e county ma Nairobi kae. Kaachiel kod Dr. Agnes Salome mano janon siasa utudore kodwa ka intiere county ma Kisumo. Yaure John Nene chieng' nado kinyi makawuono korka kori Azimio dong' nade? Erokamano Joyce achiew maber. Azimio nigi tungni sani ni paro biro mopogore opogore. Ang'iyo gokinyi aneno ka Sifuna wacho ni en jogo dhi mana kanyo ka kigien ok gidhi kipati ka ging'iyo structures mag party wachno pok giwinjore maber. Team mar Kalonzo bende ineno ka obalo ni e bathe kocha, lakini jakom mar Azimio ngire Raila Amolo Odinga be nigi pache mopogore nikech nyithindo mag Gen Z nyocha wuok motegno ka gipenjo weche kaka sirikal dhi kochakre nyocha gini chakre wach finance bill kasto gino chako dhi kore weche mag mibadhi gi kaka itiyo gi pes sirikal kasto gichako timo demos to demos gi ji tho nikech sasa ma ji odhi e demonstration onge formula. Nitiere jomobiro kanyo gi paro mopogore. Nitie jomobiro gi paro mar gidwaro lokruok to nitie jomobiro gi paro mar odiochieng' ma kawuono ni be giyud gimoro gidhi e ot. To ka police be ni kacha, police wa bende understaffed, demonstrators gi ng'eny molo police, gimbe ngima gintie risk. Koro demonstration aina gi pile ka gidhi e street nyaka ng'ato tho, nyaka ng'ato hinyre, nyaka property kethre. To pile ma gidhi e demonstration kaka demonstration manyocha orumo iyudo ka onge gima ne timore Nairobi. Dukni olor, offices olor, ji ni e udi. Tiwacho ni economy hinyore. Wawito kathin to bilion 2 dichieng' kodichieng'. Alafu jakom mar ODM ma en Raila Amolo Odinga kanyo chineno ing'eni jomatindo gionge gima gilus. Jakom osegore ne piny ni higni mang'eny sana. Loko gige siasa gi ok yot. Siasa en systematic. Ok en gimi bira tiloko godiochieng' achiel. Ka ng'adi matin to koro in korka horipa ne Azimio dong' nade? Azimio gibo mana winjore. Gibo mana winjore nikech ing'eni jatendu kose make decision
opat ma ODM kata ka Sifuna wuoyo ang'e ni ODM ka gidhi giromo ma giwinjo ka giwuoyo e odgi kanyo gidhi winjore. Korka Kalonzo koni taparo ni tungni dhi bedo matin. Gibuo temo yware nikech gin nyocho giyie gi wach mar donjo sirkal. Haya, we warwaka ne Dr. Agnes Salome to ka intiere kaunti ma Kisumu kinyi makawuono yawre. Dr. Agnes Salome chio nade ka intiere kaunti ma Kisumu kinyi makawuono. Ang'e ni in jakanyo motegno mano mar duond bura mar ODM. ODM bende nitiere riwruog siasa mar Azimio. Nyaka sani Azimio dong nade, Dr. Salome? An kaka neno ni Azimio pod en Azimio. Gima dwa kodi maduong' Joyce en ni sache moko gik moko nyalo tugni nyalo kata bete ot. Lakini onge kaka top leaders mek ODM. Jogo, deputy party leader, Oparanya, deputy party leader, majority leader, gi chairman mar ODM, nyalo bedo offered. They have been offered. Kata wan kaka wan jopiny, kata wan jogem, kata wan jo Kajanam. Ne nitie sache moko ma nitie dala ma miyo oken kaka miyo adek kata miyo ang'wen. To miyo achiel kuomgi onge nyathi. Family nyalo bet piny mawacho ni koro gima timore ka kata dichuo ma dalano nyalo wacho ni mama ni onge nyithindo to mama ni nitie gi nyithindo. Wado kawo nyithindo ariyo kuom mama ni wamiyo mama ni nikech mae wan jodala achiel mondo bed gi nyithindo gi okony nyithindo gi. Koro gima timore ka and the government is bigger than a party. Kenya is bigger than a party. Kenya is bigger than individuals. Kenya is bigger than one person's ideals, because one person's way of thinking. If we sink all of us. So Guy Raila Amolo Odinga, Olin, the Baba Colin, Ugejibadi. So Okanjogyo the Sirikal, Maunge blessings. They have the blessings of things will unwind, things will align, and things will be okay. Akiwacho ni jogi ok odhi e sirikal maonge gweth moro amora, ing'eni wacho ni gweth mano mar Raila Amolo Odinga. Kata kamano ne waneno ni kinde mokalo chiena Raila Amolo Odinga en owuon owacho ni ogo about an matino mi jatend piny thuolo mar mondo mi ochop kare moko kuom dwaro mano wacho. Dwaro ne en mar mondo mi obila mano mako jio mane otiyo gi teko mathoth kuom jopiny omaki. Wantiere kod weche mathoth mar mondo mi ondika e tich jopuonje mag JSS kachiela kod intern doctors. Kata kamago mago gin moko kuom weche ma pok waneno kitimo, to mago gin moko kuom weche ma rowere mag Gen Z ne dhiro. Nyalo bedo ni ondhogo jopiny koso timo mae ne dwaro mar interest mar ng'ama noketo mbele. Kalure ni kinde mang'eny wang'eyo ni Azimio e kwetha mosebedo ka keto sirikal tesre pacho kae. Dr. Salome kapodan kuomi. Erokamano Joyce, mado wacho onge ng'at mababono. The first statement by President Yoro, nyithindo gododo obed released Peter. So any nyithindo nyobedo released. Kata un jofwamb weche nitie gi ganyo. Ma police owacho ni sani ok bi attack jofwamb weche. Those were some of the things they were calling. Gimonego wabed kwang'eyo kaka jo Kenya. Onge gi piny manyalo loko kila gimoro odiochieng' achiel. These are systematic things. Manose build up. Kapo kata Ruto donje sirikal. They have just been heightened. Masani ko Ruto donje. Because the weight on the all. Koro gima wabed the patience. Onge ng'at ma ogai Raila Amolo Odinga ondhogo. En manano omiyo sirikal masani joma nyalo konyo tiyo. I have full trust. Nobody will make a turnout at the finance ministry. Anti trust. Ninga to kaka Oparanya moseti public service. Oge kaka botio gijo SMEs. He has a background. I'm very aware that more a cost kaka Joho. Oge the problem of minors in his own background. Botio gijo pig maber. Again, majority leader is a very straightforward thinking person. Botimoka energy, botimotich maber. And we wanted a government, mantiegi face of Kenya, mantiegi expertise.
jopiny wadwaro. Haya, we waduoka ne John Nene e twak okinyi ma kawuono. John Nene, winjo kanyo kaka Dr. Salome Oloso kowacho ni jogo ma nyaka sani koro wuok e Azimio ka koro riwore kod sirikal gin jogo manyalo bedo ni noyudo gweth makare mano kuwuok kuom Raila Odinga. In korka kori bende paro nondhogo jopiny kaluwore ni jopiny nowuok oko ka kwedo weche mopogore opogore. To kwang'iyo kaka jotend migepe oyier sani, bende adier o represent the face of Kenya, to bende gin moko kuom jogo moyier bende gichopo dwaro mag rowere mag Gen Z manowuok oko ka koro kedo mar mondo mi lokruok oduoge pacho kae. Joyce, ing'e ni Kenya ok exist kende. One regional gateway mar gik mang'eny sana. To international community gik madhi gi piny ok gin ga jo Kenya kende. Koro sama koko ntiere Kenya ka, gik mang'eny dhi marach. Manyiso ni wuoyo ni ok en mana wuoyo mar Raila gi Ruto kende, en wuoyo mar piny mangima. Sama eneno ka gibire public gi wuoyo, oko kucho bentie pressure ni mondo weche obed maber Kenya ka. Koro sama weche obedo matek, imanyo jotend pinyno. Gima hinyo nyithindo mag Gen Z gionge jotelo. Ing'e ni kinyiso ji ni wadwaro mondo lokruok obede, ma political space. Kanyocha ji odhi e piem mar presidency ne en mana mar ji ariyo. Ne en mar Raila gi Ruto. Manyiso ni kwa neno ni Ruto team ne ok nyatiyo, ng'ama wadok ire. Dongo wadok ire opposition, ma en Raila. To ka Raila nyalo chung' kende tingel kaka opposition, iwinjo, to owacho ni okay, ok wabi winjore gi Ruto, wan wachung' kendwa, wa support Gen Zs, ji odhi e transition, mano is a possibility. Kata Raila sani dhi e AU, odwa wuok e active national politics, odhi e broader space. Koro duogo kaka jatelo wacho nang'o ma wanyalo timo mondo kwe obede piny. Donge koro biro to wacho ni okay, ok wadhi confrontational. Wadhi riwore gi sirikal mondo wa make sure ni gima nyithindo gidwaro mondo tim ang'o. Ok en kata gima jo Gen Z dwaro, en gima jo Kenya dwaro. Ni mondo mibadhi odog piny, tich otire maber. Donge koro sami dhi yiero jotelo Joyce siasa, iyiero jok ma in godo gadieri, jok ma gik ming'ie siasa ng'eny sana. Nikech siasa en thagruok moa mabor, jomisethagorigo moago mabor. Sama ng'ato donje siasa kaka diere mana jakom gino chako siasa, nitie jomo supporti gi ngima gi te. Nitie joma yani gisetiyo ne jakom, en kod gi trust. Kanye mi iyiere jogeni. Ineno, professionalism koro bire PS, jok madhi tiyo office, junior employees, ineno. Lakini representation mar top kaka ministry, ing'iyo jok ma nyalo tho kodi, jomo setiyo kodi motegno, jom ing'eyo ma in godo gi trust. Mar ariyo, sa ineno kako yier gigi ong'i loyalty to the party, to the individuals moyiergo. Ema mineno kata ka ji nego koko machalo nade. Ruto nyaka dog mana ir jok mo osethagorego. Emokete cabinet. Raila be komi opportunity no, omanyo mana jok ma en godo gi loyalty. To ka ng'adi matin, onego be ni ng'iyo loyalty kachiel kod jomo thagore e kinde ma ichwalo lemo kata ipodo lemo mag jotend migepe, koso onego be ni ng'iyo ng'ama nitiere kod lony e sekta no. Adira rowere mag Gen Z ne dwaro jogo mantiere kod lony e sectors mopogore opogore miketo gi. Gigo ing'iyo te. Ing'iyo lony, ing'iyo loyalty, ing'iyo regional balance, ineno gigi te nyaka ng'i maber. Lakini number one priority anyisi kaka jasiasa. Jasiasa ng'iyo loyalty number one. Koko ng'iyo modongo. Aya, Mbadi moyier treasury. En gi finance background, he's an accountant. In terms of qualification, he's qualified. Opara nyaki ng'iyo qualifications ge. He's qualified to do the job. Ng'ama qualifications ge nyalo bedo ni sheki en Joe. Kejinano ka certificate ne nosekete space kachacha. Ing'iyo ni academically okotegna ahinya. Lakini Joe en jasiasa mangire, osebedo governor. Yani ing'eni samoro academic qualifications inyalo overpower gi aggressiveness mari. Ineno gi passion mari. Koro Joe ose prove niya kunokao academic qualification as handicap. He has fought
and oloyo jok ma qualified mobedo governor ma Mombasa. Mar ariyo en deputy party leader mar ODM. Mar adek o represent Coast constituency ma Coast. Nineno kaka jo Coast no more. Nigimbe koro gintiere ang'o e sirikal. Koro dynamics gi te nyaka ng'i Joyce. Sami yiero ng'ato. Gen Zs gi be gi offer adier, gi offer debate. Sani kata anamor ka ng'iyo proceedings mag Senate, proceedings mag Parliament, nikech ineno ka koro ji wuoye e issues ma important. Chon ing'eni nyacha gina club ma ji dhi yueye to choko pesa to dhi dala. Nyithindo gi oloko conversation. Sani wadwane sani kendo information begin go. Wadwa neno ni jogi tiyo according to the constitution, according to the interests of the people. Onge ng'ama dhi donjo kachacha to dhi milore gi pesa ji. Ineno. Lakini kumane Gen Zs koro nigi weakness, ni gionge qualification gi experience magi nyalo forward to a levels mag tije magidwarogo. Koro gi option dok manane ne ngire mantiere telo gi. Pod gi dok manane Raila, kata Ruto, kata Kalonzo, joma nie space go. Koro Gen Zs gi kadwaro change madier, gimbende koro gichak pangore. Space nitie. Political war takes time. Mondo mi change system takes time. To gin gi constituency, gise prove ni gin gi constituency. To gin qualified. Inena, nikech ere kaka Gen Zs gi nigi information mang'eny. Gine junior employees offices, gineno kaka gigi timore. Emomiyo information gichiwo first hand. Ineno, kata mana sani mondo mine goal certificate mar jo. Maybe ntiere Gen Z more i nek kucho mogole real time. Koro gin gi information, gin gi numbers, gichak align themselves for political space. Nikech kata sani debed ni gin organized. Nine gin kata gi party, kata gin gi leadership, wawachi ni party. Ginyalo push, koro opposition odong nono, onge space. Ginyalo donje opposition space, to gi push gitego gi mar numbers, to gi kwayo snap elections, to gi occupy parliament. To koro gin gi voice. Ineno, kech parliament onge qualifications mang'eny midwaro. Ginyalo donje i parliament. Lakini the moment magisiko mana ni gin leaderless kae magidhiero. They must have leaders. Mondo migi create impact, because the country must continue and country cannot continue without leaders. Dr. Salome kaduoki etwaka okinyi makawuono. Adiera wasebedo kwa neno ka ogai mano mar duond bura mar Wiper. Wiper bende wang'eni en achiel kuom duond buche manitiere riwruog siasa mar Azimio. Osebedo kowuok oko kowacho ni oyo wan ok wadwar sirikal makanyakla, ka bende ne owacho kanyo ni gin ne gichopo e winjruok mar mondo mi kik gidonj e sirikal makanyakla, kaluwore ni ochalo ka gima ni en ondhogo duond buche moko manitiere e riwruok mar Azimio, ka giwacho ni gigo magichung'ne kaka duond bura oko tudore kata ok chal gi mago manitiere sirikal. Ka bende ne giwacho ni en kaka jakanyo kata jatend duond bura mar Wiper, wantiere kod duond bura mar DAPK, kaachiel kod duond bura mar NARC Kenya, kod duond bura mar Jubilee, kod duond bura no mar Party of National Unity. Kaluwore kod romo margi mane gibedo godo, ne giwinjore kigen ni ok gibibedo ka gidonjo riwruok kod sirikal mar Kenya Kwanza. Mano weyo Azimio kama chalo nang'o ka koro duond buche mane giriwo ne giloso godo coalition koro balo kodgi, to ODM kende ma koro waneno kosesoyo tiende sirikal. Dr. Salome. Erokamano ahinya Joyce. Adwa penjo, ka ng'ato pok owuoyo mang'eny, seche moko ber ng'iyo background mar ng'ato. Wachak gi Kalonzo. Who bows down Kashidanti? 207 mane gik moko richo. Ng'oma notimore? 2017 mane gik moko richo. Ang'oma notimore? 2020 ang'oma notimore? Sani wan gi 2024. What happened? Ang'oma notimore? Gima kelo kae niya, en ni wang'iyo jatelo manyalo stand machung' mawuog oko mawacho ni personal interest mare ok ochuno. To en jatelo achiel kende mosechung' mowacho ni ayie mondo adhi piny mondo pinywa odhi mbele. En Ogai Raila Amolo Odinga. Kata Martha Karua mawachono in 2007 ang'oma notimore? Yet such a moko leaders can meet
magi bet kama ber. Lakini gima wacho chan, ema dwa wacho. Piny ni konyumore piny, wanyumore wate. So some political stances maji make, onge dhadho, they don't hold water. Nikech, Kenya is not for Raila Amolo Odinga. Kenya is not for William Ruto. Kenya oken mar nak Kenya. Kenya oken mar Wiper. Kenya is for all of us. So Samantia crisis, there's only one person who stands and say we have to move forward. Koro amor kaka we mawieler washiago kawuono. Owacho ni Kenya is not only for us. Kata international community giyo Kenya. Egini nyochi neno ko Obasanjo biro ka. Obasanjo did not come for himself. Obasanjo is an emissary from the international community. Because Kenya is also our gateway for a lot of international communities. UNEP Nikani, United Nations offices in Kenya. So Kenya is not for a few people. Kenya will make an individual stance. Me watch on no party stance. It's not a party stance. To give a guy a Raila Amolo Odinga team. Modo wa move forward. Who are you more? I'm very happy. He changes make GNZ. And yake group bar GNZ. I follow them. I hear what they are saying. Amor, because they have changed. Giloko kaka wichebie Kenya ka. MPs, senators, okay, it is not business as usual. They can be occupied. Koro gimati more acquire kawuono ogai Kalonzo opari openjre sama macho moko Kenya en ga kani. Martha Karua sama macho moko gin ga kani. Eugene Mawala giri gin kanye. Jo Jubilee giduto openjre ni gin kanye. Gamose chung tesre kawe chericho mowe kare modonjo monyumore pi mochido mowuok moluokore en ogai Raila Amolo Odinga. To gimotimo sani odwan sectors manyocho wacho ni gik moko richo olokre obed gik magin maber. We move forward as a country. Because sani kata kidhi stock exchange we have stagnated. Onge gik madhi mbele. Koro nyithindo gikoketwa week ka week gin gi strike. This is a way of making the Kenya go down. Top gin faceless. They have their leaders. Truth be said, they are not rudderless. They know where they are going. Or gin faceless. Get gin jo Kenya. Emmanuel Kwayo kata leaders making. Or they go chung because the vocabulary they are using does not describe them fully. You love the GNCs. Waherogi. Lakini you made forward. Kalonzo Musyoka, kata kukao stands there, ogai Raila Amolo Odinga is used to controversy. And that controversy has made him to be the statesman that we love and care about. Adwa ni mak parono gi kanyo nyakwara Mugajuang, adwa ni wakao yueyo mokwongo e twak marwa e chendo mar mbako romo kinyi makawuono. Ote magi benda neno ka ichwalonwa achiel kachiel abobedo ka somogi bang' yueyo mwakao gi sani. Kikidhi mabor. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Waswahili husema eti haraka haraka ina baraka. Lakini kile mimi najua, ukisiliki sana utapata top layer imeenda nani. Ndio maana mimi husema mapema ndio best
Kama unachapa bis, raukia Ngware, sababu mapema ndio best. Kama unasafiri, toka Ngware nani, sababu mapema ndio best. Kama umeitwa job mali, usisleki, piga pamba nani, jipange, uchangamke mapema, sababu mapema ndio best. Keep this in your mind, mapema ndio best. Ati nimesema nini? Mapema ndio best. Mapema ndio best. Mapema ndio best. Dial *811 338# to get Mapema ndio best. Nyakwa Ramogi negin ji mahombgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Chiegni kendo Nyakwa Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo koda okinyi ma kawuono e twak marwa e chenro mar mbaka romo kama wagoyo mbaka kotudore koda kaka Azimio odong' manotok kane waseneno ka nitiere moko kuom jokanyo mag ODM. ODM en achiel kuom duond bura kata duond buche manitiere riwruog siasa mar Azimio. Ne waneno ka jo ODM moko nogwela kendo migi lemo mano kaka jotend migepe sirikal mar William Ruto. Magi duto timore kata bedo ni nitiere moko kuom jotelo manitiere e Azimio maginto ne ginyono pin giwacho ni oyo wano kwadua serikala makanyakla nyisi nabo bedo kod wela dek okinyi makawuono. Wendo machielo mano John Opiyo janon siasa bende osetudore kodwa gisani. Oyawre John, inyalo nyiso ano okinyi makawuono itudori kodwa ka intiere kanye to Azimio dong' nade in korka kori John kwa chako kodi gisani. Erokamano Joyce. Ago erokamano kinyi makende amoso Nyakwa Ramogi kumora moro magintie no yaure. Pole ajoin mode kunane barabara koro chuno ni abany kumoro mondo wabedonje e twak magokinyi ni. Sani an kachiel ka awuok Homa Bay e kuma ntiere ema wagoye mbaka gi jopiny. Mar ariyo e twak ma wan godo kawuono e wi Azimio dong' nade. Mokwongo kwang'iyo kuma wantiere kawuono ni wan ka nikech Gen Z emomiyo wachopo omiyo koro wanyalo bedo gi twak makamae to iwacho ga ni seche ma opportunity onok ting'iyo ni opportunity ni ikawe gi yo machalo nade ere kaka irakori kode nikech ka Gen Z nosewuok oko mowacho ni kaka itimo gik moko ok ber to ka wecho chako bedo ma wayudo thuolo makende munyiswa ni mondo koro watimre nade wabed piny wuoyo notamore. Koro kadoke e wach Azimio en kaka gari manotigo ka ji dhi e yiero ma higa 2022 mane oting'o parties mang'eny to kwang'iyo gi kaka gik manyo timore nyoro
nwaneno ka jatend piny nodhi to odonje odno to diero jo ODM oyiero nominate gi mondo ka ber kopuodhgi gi bunge to gibed ministers e various positions, departments ama ministries e government mare. Koro nikech waseneno juma achiel mokalo ama bang' juma nyaka gini ne chakre, Azimio pok obedo e yodno, pok gibedo gi wuoyo achiel. Nikech king'iyo kweth mar Wiper motelne gi Kalonzo, kweth ma otelne mar Jubilee Party, to gi kweth mar Martha Karua, gin ka gisebedo ka giwuoyo tinongo ka giwacho gima opogore gi gigo ma owetegi ma gin go e Azimio, the ODM pango. To iwacho ni gimoro amora katimore e siasa nyaka bed gi reason, nyaka bed end game. Nikech siasa siasa ochalo kaka mpira. Ing'iyo ni opponent ni kanye, tere the best way minyalo skogo. Koro ka jo ODM oneno ka koro gine nafas makare mondo gidonje, mondo giyud thuolo e serve sirikal. Gineno ni ok ginyal ka pod nitie ywaruok e Azimio kocha to gin giwuok kaka ng'owa kaka ODM. Koro oningo koro jok modong' e ODM gi, jok modong' e Azimio gi, ging'e ni to ere best way ma koro wadwa move godo ship ni forward. Nikech jok mosedhi e cabinet mano bedo nominated ka, gin ng'eni kero they don't belong, ok gidhi bedo members of the Assembly, National Assembly. Nikech elections ma nyaka yier, nikech chikwa 2010 no min okuoge parliament, it is a technocrat. Koro the moment ma koro ne gisebedo appointed, which means ni koro gidhi vacate their respective offices as far as political space is concerned, mondo koro gi concentrate a government tije ma government ka gibedo approved gi bunge. Koro sani Azimio nyaka koro ng'i matut ni koro ere kaka gidwa continue playing. Nikech kata kwa ng'iyo ineno kata gini neno mana ni iwacho ga ni nyando dok e wang'e. Nikech kata kwa ng'iyo president ne ODM 2007 2008 nwaneno kaka ne ntiere party ma gik notimore by then. To koro ng'eni Raila be en ng'ama jatendo mar Raila Amolo Odinga, en ng'ama ng'iyo mbele, to en gima odwaro ga kwe. Oneno koseneno ka Kenya dwa wuok oko, reru dwa bayo, to manyo kaka inyalo duogi. To ka gidhi gibedo ma giwinjore ni jogi nyalo ungana ma giti kanyakla, to en gimoro makare. Aya mak mana paro no gi kanyo Jono Pio, antiere tuwa kod John Nene, janon siasa bende kachiel kod Dr. Agnes Salome, ma bende wantiere gode tuwa ko kinyi makawuono. John Nene, kaduokie tuwa ko kinyi makawuono, winjo kanyo kaka John Opio loso, ka intiere county ma Homa Bay gi sani. Adira wanyalo wacho ni nyaka sani koro wuok, akiana wach ni ODM wuok e Azimio, kose pod gintiere Azimio, kata kamano pok gilanda yanga, pod wang'eni nitiere riwruok mar Azimio, kata jo Azimio odiochieng' makawuono gibro bedo kod summit margi kar saa 5:30 mano mar okinyi makawuono. Obo bedo kwalero ni Nyakwara Mugia Jwang' ni en kotudore kod ang'o. Wang'eni kweth mar Azimio ema e kinde mane jatend piny William Ruto donje telo. Kweth mar Azimio ema ne en kweth makoro oseyangore kaka mano mabro bedo ka keto sirikal tesre. Kinde mokalo chien ne giketo sirikal tesre maka jatend piny otimo ma to gisewuok oko gigo koko kata gigolo duon gi mar mondo mi weche odhi makare e pacho kae. To wang'eni ODM ema wang'eni jatende Raila Odinga ema wanyalo wacho ni ema noting'o Azimio, kendo ene mano miyo los riwruok mar Azimio. Ka koro nyaka sani koro joge moko osedonje sirikal, bende pod wabo bedo kod Azimio ma en a strong opposition, kose opposition koro nitiere mayom pachuka, kose wach ni koro waonge opposition? Diluore gi weche mang'eny. Mokwongo pod wakia ni to Gen Z gi wach mar ni Azimio kata ODM odonje sirikal gi kao nade. Wang'iyo ka nitiere paro pogore, nitiere mixed reaction e Gen Z. Pod en litmus test, idwa pim ni to Gen Z gi nyocha gi koponi ok gidwar riwruok mar Raila gi Ruto, be gin gi nguvu mar keto pressure, nikech ing'eni Gen Z oketo pressure
Ruto go bade piny. Otemo buogogi, otemo kelo threats, otamore. Ineno? Koro odong'iyo ni to Gen Zs gi. Be gin gi nguvu mar dhiro ji ariyo gi koriwore, mano namba achiel. Mar ariyo, gima timore ei Azimio wakia. Nyocha ka wawuoye e wach mar Gen Z ni mokadho kane wan gi chairman mar UDA ma Homa Bay, ma South Nyanza Ondiek, nowacho ni jogi opogore nikech ne gidwaro ng'ato ka ng'ato dwa keto ng'ate. Kalonzo ne nigi ng'ate, Wamalwa ne nigi joge, Raila be ne nigi joge. Koro en nowacho to ma ok en verified truth nikech wan wakia, but en mane gima nowacho ni jogi sani gore mondo gitim ang'o, gidonje sirikal. Kopo ni mano adier, to ginya winjore, maybe nitiere positions ariyo ma pod odong', maybe ineno kaka isogi, to giwinjore awinja to gidhi mbele kaka Azimio. To kopo ni adieri faction mar Wamalwa gi Kalonzo gi Martha Karua ok dwar sirikal, to wachako neno mana formation mar siasa 2027. Waneno ka koro nikech wakia ni to jakom ni marriage mar gi Ruto ni odhi mari kama jakom dhi chako wuok kendo koso dhi siro Ruto tam mar ariyo, koso odhi balo, mano pok ong'ere. Mar ariyo, Martha gi Kalonzo gidhi chung kendgi koso koro ng'eni gigi nyaka warit time mondo ka giromo mondo wawinji. Ka gibalo to manyiso ni Kalonzo dhi chung yore, wakia ni Raila gi Ruto dhi nyaka karang'o. Ka giriwore manyiso ni Ruto gi Raila dhi chung yorgi. Gen Zs be koro ji dhi panga, manyiso ni environment mar siasa 2027 osechako gorore maler kama. To koro irito mana ni to Azimio interest margi en ang'o. Ka en positions ginya winjore, to ka en ni ji obalo gima ne Kalonzo wacho ni gin gidwaro transition, then nyiso ni environment mar siasa 2027 osechakore. Lakini kaka sani ng'ata dwaro ni kwe obedie. Kwe ber molo koko. Alafu siasa, position mar siasa gi change ok en gima biro piyo. Raila osegore ne piny ni higni adi, to pok ochopo kata presidency, ero samoro kodhi kata yuda. To higni gi teo fight mondo ochop kanyo. Koro Gen Zs gi be nyaka ng'e ni political process is not a smooth transition. Nitiere interest mang'eny sana e siasa. Mondo mi koro yie ni mondo ibed jatelo ok yot. Sani giwuoyo mang'eny sana, moko nyoso chak kata luong ni Tom Mboya mochier, kiang'o oneno gi ka. We mondo koro tergi ni aya Tom Mboya mochier, koro chunga ne governor ma Nairobi ka, mondo koro ng'e koro kaka siasa e. Kanye ma koro ipimigo. Wuoyo yot sana. Bede kona kamoro ti wuoyo yot sana. Lakini koro mondo mi kaw position mi bed jatelo, ok en gima yot. Wan wasetemo dhiro. Kata mana UK, ma is the most progressive democracy. Nyochi neno mana kia nyithinda auchiel kende mobedo members of parliament. Kene gina dek. Ineno? Mondo mi donje political space ok yot. Ok en wuoyo gi timo pogore. Koro mondo mi wane ni an street warning. To kane ka dhi miyo Gen Zs any power. Sani ka koro nikech Gen Zs gin unless gidhi wacho ni gin nok gigo kura. Nikech nuago kura ne ji adi? Ne ji ariyo. Either ni gocho ne Raila kata ni gocho ne Ruto. To sani king'iyo sirikande ni Raila ma koro nigi nguvu kata molo Ruto. En gi nguvu nade? Kalure kod joten migepe momiye kose? Koko gima kelo koko Kenya ka en mibadhi mar pesa. To kanye ma Raila osedhi ochung'e kar pesa. To gi planning kuonde ma pesa go dhiye. Aya, onge kuma nitiere potential mar turn economy round kaka mining sector. Kopo ni okaw pesa ni kan mbadie mobet kachacha, to gichako kaw pesa ni gi turn godo mineral sector around, then that will create a lot of employment. Ineno, aya, kar kuma youth koro nitiere SMEs, growing businesses, cooperatives, investment, donor community, kanya magidhiye, ngire oparanyo mobet kanyo. Ineno, koro ok pesa ka e nguvu mar sirikal, to nguvu mar sirikal ne makoro Raila omako. Koro manyiso ni Gen Zs wacho ni they don't have trust in Raila, they don't have trust in Ruto. Ineno, to onge kaka inyalo wacho ni we don't have trust in both of them, and yet they are the only people mane dwaro sirikal. Koro gibed piny,
gindiki gik ma gidwaro ni sirkand ni otimnegi, to ka gineno ka jogi onge nguvu, an kaka John Nene, an ang'e ni ka peace of prevail, ka nitie kwe, to waketo sirkand ni on check, gibro keto foundation mar growth. Lakini growth mar economic recovery and robust economic growth, ji ariyo gi ok nyal. Gino dwaro joma nyien man gi nguvu, nikech dhano nigi limited ability. Raila gino osegore ne piny for a very long time. Ruto nochako system e sirikal ma corrupt. En gimo understand en corruption. Ema mineno ka inyise no team the right thing to thage. En pod oloso mana structures mag kwelo, nikech odonjo youth of 1992 corruption. Odonjo sirikal ka gin gi Uhuru corruption motimo maneo. Kane nitiere sirikal mar National Unity, scandal manokuongo wuok mokuongo ne en mar Oduma. En ema ne e chunye kanyo. En ng'ama gimo ng'e en mana kwalo pesa. Alafu jakombe sani koro ka jo Gen Zs dwaro robust economic development, real change magidwaro, they have to drive that change. You have to be the change you want to be. You don't keep asking what can the government do for you. Idinyalo timango for your country. They are in an age where they can do something for themselves. Let them organize, take the advantage of the prevailing situation, gimbene gilos leadership gi mondo gi drive this country forward. Lakini wadwaro kwe. To ka kwe no nyalo yudore national unity, kwe kanitiere giti gi creativity to build the country. Dr. Agnes Salome, ang'eni in bende pod iluwo twak achiel kachiel ka intiere kaunti ma Kisumu kinyi ma kawuono. Mana penjo John Nene kaya. Dire nyaka sani wanyalo wacho ni jo Azimio ok ni kuma kare ahinya kalure kod pogruok mano aneno e kinda jodito mag Azimio. Nyaka sani bende pod wabro bedo kod Azimio kweth maketo sirikal tesre motegno kose nitiere kaka osebedo kod yungni moro matin kalure ni koro ka ging'ado kata buche gibro ga bedo ka ok ging'ada buche yo makare mano mar keto sirikal tese kalure ni gin bende jogegi nitiere sirikal onogo. Bende pod wabro bedo kod opposition motegno ahinya e pacho kae kaka kinde mwasebedo chien ahinya kod sirikal mar riwruok ma koro waneno ka ODM odonjo kendo koro sekelo tungni ya Azimio. Dr. Salome. Joyce, I want to gang the media. I don't actually keep or exaggerate. Any house, any changes brings commotion. Kate odi kamedaki. Sache moko ka change moro biro ineno ka ngato timo. You are no person takes it easy with changes. I don't actually Sandi nyocha Raila nitie sirikal mar Uhuru. Was there opposition? Yes, there was opposition. Members of parliament like Wakina Millie Maboda, Kaluma, Utienda Bono, Wandaigiri, they stood up. It doesn't mean the Koro ka serikal okawo jomoko dhitiyo ni serikal. Koro we have gone down the voice. To wanyalo wacho ni jogo ma okawa dira jogo mokaw mar mondo mi odonje sirikal gin jogo mosebedo kwa neno ka loso kendo sebedo ka loso motegno ka gipingo sirikal dhi bedo nango going forward. No, gin kore magibo bet baja loso sirikal mane gipingo. Gine go big positions mondo gi create spaces of where maonge corruption. Gi create spaces maonge mibadhi. Gi create spaces maonge nepotism. He creates spaces maonge tribalism. He creates spaces every Kenyan life matters. Koro gimado kwa let's think about how to make Kenya great. Ikwa think ni koro nikech wira ino kodiro ni koro Azimio kende emanyanuti. Azimio is not a person. Azimio is an idea whose time maybe have passed. We need a different setting up. Koro gimado kwa nia wane Gima wane go wone gikbojo shotimore Kenya ka. Waloso nani Kenya. And these people that have come from ODM, they have been asked to help. Kaka Ansani atiyo Jaramogi Oginga Odinga. Another university kata America nyalo kwaya ne wadwa kawo Agnes nikech Agnes tiyo kama wadwa kwayo Agnes mondo Agnes obi okonywa. Mano okende ka bete university okanyal wacho gik marach mag university. I have the freedom of speech, the freedom of power, raising up my ideas, and every opinion is respected. Koro gimado mondo waket tesreka.
ni joma kaka the presenter, the person who was talking before me, jogi duto tie gimagi mach which of the to irelo seng'eyo ni sirikal mar nus mkate ng'ama ne oringo gotieno mobet vice president. Martha Karua achien mowacho ni bende noketo Kibaki mobet president gotieno. All the Jubilee people, they were once against the very Raila they are talking about. Mokao gimoketo gia on mobigi comfort. Miluongo ni Azimio. Koro gima wadwa kwayo ni jo Azimio openjre. Nika serikal ni wadwa mondo serikal kik dhi mbele. Ngama umie, doge en mwananchi. Ngama modi e street en mwananchi. Koro ka taxes en high. Dogo ket badi kacha. Badi is a finance bureau. Monge gima timo. Oket Oparanya has run the public service before. He's a public servant. Oket Joe is swazi. Kata koko somo kamana. Oge gik mining. Ose winyo gik matimore post. Oket Jomoket go duto. Oket Wadai. Wadai is a lawyer. And in energy, you follow rules and regulations. There's no corruption case against Wadai. Koro wagi gimone gwa focus wa penjeren kaka jogi osekete serikal. Will the voice of Azimio be silent in parliament? No. Nikech ogengat madhoge waseluru. They are able to say the government here you are doing well, here you are doing wrong. We only lend you these people. It doesn't okawa bi ujogi. Okongi sodukoro dogi wa boluru. Okedi sadi koro Raila bo biyo wangi matimore maraj. No, he will speak to the truth. He has always spoken. Kata Maran Prime Minister, no wacho, matimore. Mo wacho ni kata my Prime Minister, ni nyalobi. Dire kaka matimore sani. Ruto is a clever, very suave man. Ruto no wacho, chingma no lando jomokuom. No wacho. No wacho na I'm talking to Azimio. No wacho maber na I'm talking to the different political parties. And nationwide consultation. Mondo mi wajoma wanyalo tiyogo to move this country forward. So, gimawasi korega Azimio, it's not about Azimio. It's about the different political parties. Are we willing to move from our stand? Mondo walok kama wantiere. Mondo wadhi, mondo wabed pin e mesa. Mwanyalo wacho, Kenya ni kaka waneno, okudhi maber nikech kama. That's the call for national dialogue. To gini timore nyaka South Africa jocha waneno. The enemies became together. France otimore kamano. Tunisia gigo otimore. Kweli Kenya is exceptional. To bende Kalonzo nowacho ni gima kamano ne ber mana ka timore immediately after yiero, ok ni ka ng'ato osetiyo kuom thuolo mar higni kata riyo kama ema koro luongo mar mondo mi gibede twak. Kata kamano adwani wadhi Joyce, after yiero ne waonge Gen Zs. Gen Zs ne nitiere tiera, nyalo bedo ni pok ne gigolo mana duondgi. Pok ne gichung'. To kaka Gen Z ne ochung', omiyo ng'ato oneno ni Gen Z gi ema noyiero Ruto. Mang'eny kabisa. The young people say they wanted young blood. They didn't want the old man. John Opiyo, bende wawinja ne John Opiyo bende ka intiere county ma Homa Bay okinyi makawuono. John ageno ni bende intiere kodwa e twaka okinyi makawuono. Kinde mang'eny wasebedo kwaneno ka od bura kochwal gimoro kanyo, kweth mapingo piny owacho bende osebedo ka golo duondgi mar mondo mi gipinga piny owacho. Gisani makoro nitiere jo ODM kata jo Azimio manitiere serikal. Bende od bura bende pod ibiro bedo ka go kogno jotend migepe makoro osewalgi e yo makare. Kose koro od bura osemak mafuanda duto makata koro opposition onge kachiel kod jogo masiro serikal. Od bura bende paro ni koro ibiro med mak mafuanda makoro jopiny onge geno moro amora ni jo od bura seche moko nyalo resogi ka seche moko nitiere bura kata chik midwa kal manyalo hinyo jopiny. John Opiyo. Erokamano Joyce. Kachako chikwa mar Kenya 2010 oketo one gi arm of government. Three arms of government, one gi executive, one gi judiciary, one gi legislature. Offices gi obedo created kendo moro ka moro ni gi role ne as per the constitution ma wan go mar 2010. Parliament, it is an institution ma provide oversight gi legislation. Ging'iyo ni sirikal tiyo makare. Emomiyo kane wakalo constitution ma 2010,
nokomiwa thuolo mar bedo gi opposition leader ei parliament. Koro i parliament nwadwa bedo gi majority leader to gi minority. To the main role ma ka wabunge gi odonje parliament ok ni en ni waserve part mar party or waserve individual. It is basically legislation and oversight. It is a collective responsibility as a parliament. Moyier gi jopiny mondo timre nade odhi represent gi e od bura. Jogi kaseche motergi midhi go gi kogno e od bura. Jo od bura oningo ti gi merit. Ng'eni gima chandowa Kenya ka seche duto ni iyudo ni kauji iketo kuonde mopogore opogore bad migepe mopogore to jogi seche moko gionge rieko ama ng'eyo ama lony e kuonde moket geno. Emomiyo wasebedo gi ywaruok e sirikal mang'eny ka gik moko ok dhi mbele e yo makare. To seche makoro jod bura osemigi teko gi constitution ni oningo they should do the right thing. Seche ma jogi oseternegi ma gidhi go kogno. Go kogno ka ging'eyo maber ni jogi seche mwa keto gi e positions ma gintiere ni. Gin jogo ma dhi serve interest mag Kenya, ok dhi serve interest mar an individual. Ineno? Nikech kuma wantiere ni wasebedo, nikech waseneno ka nitiere jomoko ma serve their self interest. Koro od bura oningo bed above board. E gigi tema koro timore. Nikech wate ok wanyal dhi e bunge, momiyo wayiero mondo jogo dhi representwa mondo wuo oyal ona wabiav. Koro jogi kosekelnegi mondo gigo kogno, ging'iyo areas mar critical, ging'iyo nikech constitution bochako provide negi chapter 6 on leadership and integrity mondo ging'e ni to jogi mosebedo nominated makoro wadwa yierogi. Ok wang'e ni en ODM, ok wang'e ni en UDA, ok wang'e ni en party. To wang'e this person as an individual ni en gi capacity, ben gi know how, en technocrat, does he understand gima iyiere moketeneni mondo kenjwa ni oduok kumoro makare. Nikech ka ok watimo mano ni waweyo ni od bura pod bedo control, nikech waseneno at some point nitie seche ma od bura bedo control ma ok en gima ber, nikech ma is an independent institution moningo benyo represent dwaro mar japiny, ok dwaro mar individual. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Ote makamago nyakwara mogejo ng'anyisi na bobedo ka somo gi achiel kachiel. Mago ote ma uchwalo no akokalo yorewa duto te mag tudruok okinyi makawuono. James Asembo wacho ni Azimio to koro ok ochunowa. Nyo ose luong gi magitamore. Sa osechopo makoro kata nyathini ka pingi to ogo dalane. Azimio odong' upinzani. Julius Makoduor wacho ni an Julius Oduor wuod Alego nyadhi daher mar wacho ni amor kabisa gi joten migepe mane oyier. Joten migepe kaka Oparanya, Opiyo Wandayi gi Mbadi gin jok mane gi lonya mar atari e migepe go. Umos na Samantha, ero Samantha ka umos kowuok kuom Julius. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni Joyce Oduor ODM shows patriotism by accept to help unite the nation at a very critical stage. Otherwise, akwayo an incoming cabinet to first invite auditors to audit their respective dockets. Odhi mbele kwacho ni nono to ginyalo tingo makosa of their predecessors. Ngato wachne Kalonzo ni waol kod endless press address orit mondi piny ochangi. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Ero kama na inya kuom ote makamano. Andele Jakameja wacho ni Joyce anachiel kuom Gen Zs gima kwayo rowere wetena ni sakoro ochopo mondo wanyon bol ka warango joten migepe manyien mane oyier kaka gitiyo. Odhi mbele kwacho ni akwayo John Mbadi kod Opiyo Wandayi ni sirikal magidonje no oting'o mibadhi mathoth. Omiyo gin gidiny kanyo ka ging'eyo ni jopiny rango gi. Gitine jopiny, kik gitine Ruto. Odhi mbele kwacho ni katich otamogi ni gichako wacho kisungu mang'eny to wabiro moso gi. Gima kwayo Gen Z wetena ni wahore mos ka warango sirikand ni.
Sultan Juma wacho ni donge Ruto nosingo ni ok norwako opposition e sirikal mar UDA. Ero koro rwako opposition. Omune Kabela wacho ni Azimio tho. Sani wan e broad-based government. Sirikal owacho kanyo ni sirikal mar ich lach. Haya. Lawi Wilson wacho ni support Raila Ruto government. Engineer Edgar Otieno wacho ni ma Engineer Edgar Otieno owino Okuthe wuod Phoebe Nyakwar Nika kod Okuthe Jakabuocha Konyango Longe Primary School Kanithika Town. Adwa wacho maler ni ODM ondhogo jowetene kaachiel kod Gen Z. Ere kaka Joho wacho maler ni ok onyal tiyo gi Ruto, the same to Oparanya. Ere kaka nyocha opingo Hustler Fund malicha. Okopar ni nitiere change yoyote whatsoever in this government. Opposition, Ruth Nyathi Ochieng bende wacho kanyo ni opposition chal makoro odogne Gen Z bende odhire gini. JODM bende osetemo ndi ok ne olosnegi opposition. Onge ng'ama ok dwa winjo maber. Kata kamano, jogo mogwele sirikandgo nyaka bed motang' nikech ka ok gideliver to inyalo kirgi oko ba gidong jobless. Odhi mbele wacho ni Ruto riek, nitiere kwano mogoyo kendo mission mare dhi chopo kare. Raila ok en andhoga kaka jomoko luongeno, en bende orieka kendo wageno ni otugo cards ge marieka. Wekoro joma chalo Babu Owino bende oyude lemo bende osetemo nde. Ong'isa ni penj na welo ni ponono jo ODM mogwelgo weche ok odhi maber ba oriembgi dhi bedo nade. Bende ginyalo duogo e party ba migi lemo kose margi orumo gi kanyo. Mogik, cabinet ok dware josiasa to jomogwelgo te gin josiasa. Mae nyiso nang'o? Aluo twak ka an umoja enako. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no. Luoch Salmon Pink mene wacho ni mar Abala Junior mar Wagwe Kopiyo ayie gi sirikal koro tich odhi mbele. Aya ken wamak otego gi kanyo, wamak otegi kanyo gi mar Omungu Abel. Wacho ni wan kaka Gen Zs wachich ni ne kare waloso ne mana jo ODM moko tich kendo miyo wafwenyo ni kara ng'uok gi Kibwe nyalo lokore maka dhano kisiko ng'uoka ne Kibwe. Amano otimo gikanyo. Patel wacho ni mbakoromo ma Patel mar Honge Beach ochuno mana ni josiasa ema nyaka yier kanyo. Joma osomo orumo e Kenya ka. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo kinyi makawuono. Ote makamago ne gichwalo no achiel kachiel kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. John winjo kaka Ruth Nyathi Ochieng achak kodi opinjo moko kuom penjo kanyo. Mokuongo gipenjo kanyo no chuno mar mondo bijo siasa ema oyiera e kombe makamago koni jomosomo onge to seche moko ka koro tich orumo negi bende ginyalo dok e party. Mana kaka nawacho mokuongo nitie gik mang'eny ming'iyo to jomoyier kanyo go ng'ama waseunua ni sombe ok ber ahinya en mana jo kende jomodongo jomosomo mariek kendo siasa gima anuayo kendo en loyalty. Siasa nitiere siri mang'eny sana koro nyaka ing'e ni jomiyierogi ginyalo chung' kodi ineno. Koro yiero is pegged on ng'ama yiero. Okobi chako bet kamaro no paro joma nyien ma pok otiyogo mondo ket kanyo. Iyiero joma ing'e ni kiketo kanyo to dhi konyi tich maber. Koro mano penjo monengo gipenje Raila gi Ruto kech gin giyiero joma ging'eyo ni jogi mokuongo sombgi tok rach. Mar ariyo are they loyal to the boss. Mar adek sacrifice mane ma gisetimo nyaka ne siasa chakre. Ema gima nyisi ni siasa sama ineno ng'ato chako siasa ineno ka jakomgi ni kano chako siasa ne githagore nomakgi nogogi wan kaka kijende matindo mantie siasa sami wuok oko ni dwa chung' e siasa ji matin sana machung' kodi to ok en gima yot kech nitiere kuma koro lose pesa ni lose friends lose to nitiere joma tho kodi mano tho kodi kaka ni chako gin kodi ka yani
onge kaka koro kiyudo opportunity ni tidhi manyo ng'at moro manyien ma noyueyo kamoro kasi dwa kete gima jomoko ema no fight for. Koro ka Gen Z dwaro joge gima riekgo, gimbe gilos margi to giyier jogegigo. Lakini ka en jakom, ka en Ruto, odhi yiero joma gisesandorego, joma gisetiyogo, joma en go gi trust, joma nyalo kano siri, joma ginyalo dhi godo mbele. Koro yiero mar siasa luo dhi mana kamano, onge shortcut machielo manyalo wuok kanyo. Dr. Agnes Salome, in bende karwaki etwake ni midi winjo moko kuom ote ma joneno magwa ochwalo no kinyi makawuono mano kokalo e yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono, kata kamano inyisowa ne Dr. Salome rokoro osetudre kodwa e yo makare. Dr. Salome, kaka iwinjo kaka weche dhigi sani, bende wanyalo wacho ni adiera duond bura mar ODM bende podi ochunga motegna adier kata kwa were kod Azimio ma ODM nitiere e iye. Bende ODM bende podi ochung motegno kalore ni kata ukinyi makawuono kano winjo kaka Sifuna ne loso ka intiere Citizen TV loko lose yo makare ahinya. Bende ODM bende podi ochung motegno kata bedo ni wanyalo wacho ni top leadership mare ema koro ero ochwal mar mondo mi obed jotend migepe. Kwa ng'iyo John Mbadi, wang'iyo Wycliffe Oparanya, wang'iyo Pio Wandai kaachiel kod Hassan Joho. Erokamano Joyce. Adwa wacho ODM does not lack professionals. ODM tie gi joma kata joma wakawo mwagolo. Most kids to badie tijego. Ka in party leader, kata ka in a parent in the home, ing'e nyathina ni ka onge, to nyathina mar ariyo ni manyalo timo. So, there's vacuum in ODM. Onge vacuum. Adwa kwa wabweti, ndio Sifuna wuoyo, there is no vacuum in ODM. To gima adwa kodi, kidi kaka nyathi, inyalo keke. Tapoko wuoyo, you cannot say that is the party. Me use winjo baba ka wacho ni jomo dhi join Ruto go gidhi kendgi. Use winjo ka ji baba wuoyo. Koro ka baba poko wuoyo and is the party leader. If the party leader has not spoken, those making noise of Mbadi. But I know joma nyocha dwaro kombe ODM. Now there's a vacancy, and those vacancies will be filled. Koro there's no problem with ODM. And any party, kata ot mwadaki, tungni nyaka bed matin, kata unyithindo onyuole ot achiel, you cannot think the same way. Ntie achiel kuomu mako wacho gimoro, to weche duto kethore. Achiel kuomu wacho gimoro, moko dhi pamoja. Gima wadwa kwayo ni piny, kata gima wadwa kwayo ni ODM, to be the strong party, mosebetie in East and Central Africa, and the East and South Limpopo. John Opio, ilero kanyo makare ahinya Dr. Agnes Salome. Adwa nwadhir John Opio in bende ka intiere county ma Homa Bay. Ang'eni nyaka sani koro nyaka ne osewali kata kaka jatend piny Kenya William Ruto nosewalo moko kuom jo ODM mar mondo mi obed jotend migepe. No nyayo wanyalo wacho ni moro kowuok kuom jopiny kor gwenge mopogore opogore kaunti ma Homa Bay kanyo, wantiere kod kaunti ma Kisumu, kaunti ma Siaya, kaunti ma Mombasa, nitiere joma ne ochwalo duondgi ka koro giwacho ni en mora maduong' ahinya. En lokruok mane ma koro onego bed ni waneno ahinya nyato gi sani ma koro wanyalo wacho ni opposition odonje sirikal, to ber mane ma jopiny ahinya nyato joluo nyalo yudo e kinde ma koro wanyalo wacho ni nitiere joluo moko ma koro nitiere sirikal kendo migepe magimako gin moko kuom migepe manyalo wacho ni gin migepe madongo kata migepe magibiro mako tok ka od bura osepuodhogi. John Opio. Erokamano. Kwa ng'iyo migepe mane omi jo ODM gin migepe madongo sana e Kenya ka. To an lokruok mana gombo ni mondane nikech kane wabedo gi poda refer to our constitution wan gi sirikal mar gwenge, that is devolution. Koro kaka Honorable Mbadi osebedo nominated kopo ni chang'e ni odhi bedo CS mar finance and planning, ng'iye ni to kaka ginyalo ensure ni resources chopo ne counties wagi, nikech mae sirikal manokel machiegni gi japiny. Devolved services manotere counties ka
ong'iyane ka giwork very closely with the county government mondo resources obinwa piny ka. Mar ariyo ong'inwa wach gope nikech sakasa ma inyisowa Kenya ka otimnwa audit mar gope wan wasiko mana ni wachulo gope to kwang'e ni en gowi maromo nade to wadhi tieke gi karang'o. Koro mano ba another area monego bed ni ong'iyonwa ni to Kenya status mar gop Kenya en kanye, to ere kuma wasechope, to ere atwa modwa ni wakaw mondo watimre nade mondo watiek gopego. Mar adek ne nikech waneno ka omigi nyaka migawo mar energy, to economy is being fueled by the energy. Koro kaka Oparanya nosetere migawo obedo nominated e migawo mar not Oparanya Oparanya, I think Oparanya kaka nosekete migawo mar energy ong'ini to ere Opiyo Wandayi mantiere migawo mar energy. Yes, Opiyo Wandayi ong'inwa ni to migawo mar energy ni ere kaka cost mar fuel dibedo piny mondo nikech seche ma cost mar fuel chani piny eka biashara eka gik moko nyalo timore nade kata kaka pesa mitiyo godo e transport kikawo cham itero kumoro ikawo service itero kumoro duogo piny. Ong'inwa ni to ere mikakati monyalo tiyo godo mondo cost of energy oduoge piny. To mago kotim tang'eyo ni kumoro amora ma ja Kenya nitiere dhi winjo maber, to moloyo giteme kedo ni mondo wane ni devolution otiyo nikech devolution osebedo spirit mar ODM, to being that ni koro this is the time magine sirikandni gi make sure ni devolution otiyo kare kendo japiny oyudo services kaka dwarore, to services go be giluwo gi resources gi pesa mondo wawinj ni pesa ochopo ka mashinani ka mondo japiny oyudre ka oyud konyruok. Koro ODM ong'iye wach mar devolution kik tho sani gine sirikal. John Nenin korka kori paro ni ber mane makoro joluo bro bedo ka winjo ahinya nyato gi sani makoro nitiere joluo manitiere sirikal kendo bedo gino maber ahinya ni ka od bura ogoyo kogno John Mbadi ba opuodhe kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda, to ibo bed kiwacho ni en jaluo mokwongo ma omako migawo makamano. Kata kamano adwa ni makna paro gi makamano gi kanyo wadhi e kaunti ma Kisumu wawinjane kaka rowere mag ODM loso gi sani kotudore kod welo mano mar John Mbadi, Opiyo Wandayi, Joho kachiel kod Oparanya kaka jotend migepe pacho kawe wawinjane. East and Central Africa, we have given the government the best brains that are going to turn around the economy within few years so that Kenyans can feel that their money is safe, so that Kenyans can feel that they are part of the government. Kisumu Ria! Ria! Kisumu Tibim! Tibim! So that is basically why we are here. Opiyo Wandayi, John Mbadi, move on. We are with you. We people of Kisumu, we support your appointments and we want to see you work for the people of Kenya. It is not about the Luo community. But again, Luos are also Kenyans. Luos have paid taxes since the inception of Kenya. And since Kenya government started in 1963, when Kenyatta shared government with the Queen of England, no Luo has been in the position of Minister of Finance. Yeah. This is the first time that a Luo is being nominated in that position. And therefore, the entire Luo nation is happy. The entire ODM fraternity is happy. Kisumu Ria. Yeah. So we know Mbadi knows mathematics. We know Mbadi as somebody who is very thorough in his work, and we know Mbadi is going to deliver in that appointment and in that position. Kisumu Tibim. Tibim. So that is basically where we are. I have some members of the Kisumu residents here. I have Mr. Ogendo, I have Mr. Tosha, and the rest who can also say something. Tosha. Nachukua fursa hii kupongezi rais wetu wa Kenya, Jamhuri wa Kenya. Majina yangu ni Mheshimiwa Salim Onyango, Mheshimiwa Mtajaria Manyata B Ward. Nachukua fursa hii kupokezi rais wetu wa Kenya, Mr. Somaye Ruto, kwa kutupatia fursa sisi kama watu wa ODM na watu wetu hasa Honorable Mbadi na Honorable Opiyo Wandayi. Sisi kama wana ODM, we are really in for the government. Na tuko ndani, na tunasema tuko ndani.
sisi watu wa ODM wa GK, wale wengine wakipenda kuenda opposition waende opposition, watu wamenyane. And this thing, hiyo sio mzaa. Saa hii mpangolio hii ni mpango wa 2027. Tumeanza kujipanga. Na saa hii tumeamua tusaidie Ruto na apange kazi na Wanakenya wajivunie kuwa Wanakenya. Vile vile mkubwa wetu, kinara wetu wa ODM Raila Odinga ametoka na sisi mbali kama Wanakenya. Na ametufikisha mbali. Na amesaidia wengi. It is now high time, hata Biblia inasema njoo tusemehane. Now we are dialoguing. And once we've dialogued, imeleta mazaa. Tumepata waziri. Na sisi kama watu wa Kisumu tunasema na tumefurahia tuingie serikali. Sisi pia tunatoa usuru. Usuru yetu inasaibika. Na usuru yetu lazima sisi pia tujivunie, tukue ndani ya serikali, hizo mazao, hizo mazuri tupate. Vile vile, tangu uhuru ya Kenya, hatujawahi kupata waziri wa fedha. Saa hii tumebarikiwa na tunafurahi kamwe tumepata. Saa hii Mbadi ni mtu wa mathematics, ni mtu amesoma hesabu. Atatusaidia sana. Let Mbadi hand euros and dollars for Luos today and more so for Kenyans. Na hata agenda ya Ruto ilikuwa mambo ya stima. Tunaona mambo ya energy yamepewa Opiyo Wandayi. Wacha Kenya iwake moto ya stima kila nyumba, kila mahali, kila shule, everywhere. Sisi tunasema, na hata wale walikuwa hapo kutangulia sio kufika. Tunawashukuru pia, mulituandalia barabara na saa hii tumefika. Na Mungu wabariki. And another thing that I want to put across is that the reason why there was these issues of demonstration is that because we talk a lot with Kenyans here in Kisumu and the rest of Kenya, is that we want the next budget, if Kenya is doing the next budget, the government should put more allocation on public participation. Kenyans do not know how their monies are being utilized. So if more money is allocated in public participation, then Kenyans therefore should be encouraged to participate in their various wards, their various constituencies, so that we know the amount of a project, how much the government has financed, and who is the contractor doing the work. That one will also ease tension and will give Kenyans a lot of confidence. More allocation should be given to public participation so that Kenyans participate and feel part and parcel of the government. Lastly, in Luo, Jodala wa untie. Kisumo untie. Wawa choka magi doka chila ka jo Kisumo. Sana jo Kisumu Central Constituency to Kisumu County at large. Ni wagone Ruto erokamano. President mar Kenya. Kuom yiero Mbadi kaka minister mar finance, minister mar omenda, Kisumo untie. Nyaka Kenya ne chakre onge kwa Jaluo sebede aguch Kenya. Omiyo wang'e Mbadi maber ni ng'ama ong'e kwano ma wiyo go tole e weche mag kwano. Kendo Mbadi dhi tiyo maber kabisa. Kisumo untie. Wang' ni pesa boninde Kisumo ka, pesa boninde Homabay, pesa boninde Siaya gi Migori. Jo Kenya wamiyo ng'ama ber, ng'ama ong'e kwano, mok dhi kwalo pesa u. Wamiyo ng'ama competent madhi konyo jo Kenya. Awacho koso kawacho. Wach mogik, Honorable Opiyo Wandayi. Bende ng'ama ber kabisa kendo ng'ama wasitiyogo nyaka e party ka. Weche mag sitima, adona wacha jo Kenya ni Wandayi idhi sort out weche mag sitima, to gi weche mag petroleum, bei ya mafuta idhi los te maduogo piny. Ma joma waoro ka. Mogik nitie weche ma wachore manego waler ne jo media. Wan kaka jo Kisumo wa support jang'wen kende. Wa support CPA John Mbadi, wa support Honorable Opiyo Wandayi, wa support Honorable Joho, wa support Wycliffe Oparanya. Kani ija ODM mano dhi chon tiyo gi sirikal chon waonge kodi. Mano inandho? Mano inandho? Andhoga. Joma wa support gin jok ma party otero nyingi jadi jang'wen. Ma en Honorable Mbadi, Honorable Opiyo Wandayi, Honorable Joho, to gi Governor
machon mane kaka Mega, Wycliffe Ambassa, Oparanya. Kani wuok iwe Raila tok yiero ni dhi tiyo gi sirikal. Podi mana andhoga. Kendo wanyisi ni kochopo 2027 wadhi deal kodi vilivyo. Wadhi perpendicularly. Members mag ODM etelo. ODM pod ochung' e position koso sani gitiyo kanyakla kod sirikal. Sirikal nyicha lwar. ODM obiro mana mondo jol sirikal. ODM en party mochung' kar kende mag leadership mare. Wana kwa jona sirikal, wamiyo mana sirikal wich maler mondo konygi, mondo Kenya odhi mbele. Awacho koso kawacho. ODM en party man kar kende, e party maduong' East and Central Africa, southern of Limpopo. Awacho koso kawacho. Wamiyo wana kwa jona sirikal ka jo ODM. Wamiyo konyo mana sirikal Ruto mondo odhi mbele kikogore piny. Wamiyo ngama wiye ler, wamiyo gembali, wamiyo koso kwa meyo. Wamiyo kopio wamlai, wamiyo koso kwa meyo. Wamiyo Wycliffe Oparanya to gi jo mondo kony sirikal nyaka 2027. Kochopo kanyo, ODM dhi golo a presidential candidate madhi chung' gi Ruto no 2027. Public participation, jo Kenya mang'eny ok ong'eyo kaka omenda tiyo. Emomiyo wadwaro ni ka sirikal timo budget to ket maino maduong' e weche mag public participation mondo jo Kenya ong'e ni to pesa mogol ne project ni en pesa di to dhi timo ang'o to contractor en ng'a mondo jo Kenya ong'e tich matire e gweng'no ni ng'ane matiye to tiye at this coast mondo jo Kenya move together in terms of weche mag development. Gender. Nyakwara Mugejang mana mineno kanyo magonero were mawuok e kaunti ma Kisumu ka koro ne ginyiso sir margi ne jotend migepe mawuok e duond bura mag ODM manogwel odiochieng' manyoro o jatend piny Kenya mondo otel ne migepe mopogore opogore pacho kae tok ka od bura osegoyo gi kogno. Wang'eyo ni odiochieng' manyoro wang'eyo ni John Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Joho kaachiel kod Wycliffe Oparanya gin jo ODM mane jatend piny William Ruto gwelo notel ne migepe mopogore opogore. Anno kwa dong kod dakika matin kende twatieko twak marwa okinyi makawuono. John Nene achak kodi angi yiena yie ami thuolo mar mondo mi wach ni mogik ka watieko thuolo marwa morumo. Awacho ni wachna mogik dhine ji ariyo. Mokwongo dhine jo ODM moyier kanyo manyien. Uchumi mar Kenya rach. Gidonje tich, gitich kaka dwarore. Mondo giket systems gi structures mondo wa recover uchumi odok kuma ne entie. Mar ariyo ago kongole ne Gen Zs otimo gima duong', lakini amiyo gi kendo changamoto mondo gi organize, gibed gi leaders. Opposition ni nono nyocha gi push ma jakom Raila Odinga makoro riwore gi sirikal ni emano yie ni mondo tim snap election mondo yier wabunge manyien. Opportunity no ntie. Gi joma tindo gin gi energy, gin gi nguvu, gipangre maber, gibede opposition, gikao parliament mondo gi keep this government on check. Hapa ni mane wachina mogi. Erokamano ahinya John Nene. John Opiyo ka intiere kaunti ma Homa Bay, thuolo marwa morumo kinyi makawuono bendi winjo kaka jopinye kaunti ma Kisumu loso kotudore kod jotend migepe ma koro sani bobed ka igoyo kogne od bura. Wachni mogik ka watieko kodi John Opiyo. Yes, agoero kamano. Aneno ka Kenya waduoge wang'e. To kwayo na maduong' en ni koro jotendwa manoyier makoro odonje sirikal gi. Ging'eyo ni kata ywak mar Gen Zs ne nigado. Ne dwaro accountability, good leadership, emane gima ne giywaga ahinya. Koro kaka being ni koro gisedonjo kani, ging'e ni giduogonwa Kenya ni e yo makare. Mar ariyo, Gen Zs gimoro amora kitimo gi structure. This one was a political, political quagmire, and it wanted a political solution. Koro being Gen Z, they were not yet ready with the type of the structure. Maneginya lokam godo forth for negotiation neonge. Koro it is an eye opener. Nuadhi Edward, wanego leto jomoke mote morenadi nikech wan waonge beti man wanyalo ng'ado go leni mondo wachami. Koro kwa moving forward, ging'e ni ere structures mobedo godo kaka jo Gen Z mondo wabed gi leadership makopo ni gimoro national gimoro owuok te ere kaka wa tackle gino. Erokamano akwayo jo Kenya kumora mora magintiere wabed uru gi kwe. Kenya ni marwa, waonge spare Kenya en achiel ni.
nyaka chieng' to Kenya masani waloso Kenya be maber ni nyithiwa mabiro. Erokamano. Erokamano ahinya John Opiyo. Dr. Agnes Salome, in bende mi thuolo mar mondo mi chiw wachni mogik gie thuolo ni makoro wachope giko mar twak mar okinyi makawanano kodong' mana dakika 4 kende to thuolo mar warumo. Wachni mogik Dr. Salome. Adwa golo erokamano, agon jo Gen-Zs erokamano, nikech jo Gen-Zs emokelowa kama wachopeni. Nyocha this government nyocha dhi e halt. Tagone Ogai Raila Amolo Odinga, Ogai Ruto, Goji duto mosebet kawuoyo mondo Kenya is bigger than ourselves. Mondo wabed gi dialogue, wabed gi government minyalo run gi joma onge gi run government. Takwan jogo moyier gi joma ibiro yiero. Mondo gitin serikal, gitin igi, gitin serikal, gitin jo Kenya. To kwariwore kanyakla kamano e climate mantie gi kwe wamondo mbele erokamano. Erokamano ahinya Dr. Agnes Salome, in bende kuom kawo thuolo mari mar mondo mi bi bed kodwa e twak okinyi makawuono kaachiel kod in John Nene kod John Opiyo kuom bedo kodwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Nyakwara Muge Jwangi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa. Kendo aneno ka janeno marwa moro kae Austin Oyu wacho ni wan koro dongruok ema gikelnwa e Luo Nyanza, but Kalonzo ka ok omor to obed mana opposition leader, but wan wamor gi appointments of our leaders. Nyakwara Muge Jwang, in benda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Ute magi aneno mak mana ni gibedo mathoth ahinya, goyo mos ok asomo gi duto. Odiochieng' makiny bende no odiochieng' machielo wabosomo moko kuom ote moko wasomo kawuono. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani elo Cleophas Oluoch mane wabedo godo odiochieng' makawuono gi jogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ne Nyakwara Muge Jwang e yo makare. Wagono erokamano ahinya. Nyinga Joyce Oduoro, oriti masani. Kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku moja, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka mmoja. Bonyeza *522